Imoranya maintiere rwakini machiegni e chenro mar ang'ich welo kama bende waiko ni weche mathoth wabiro ng'isi kuom ber ma bende koro piny Kenya wuok godo e limbe mar jatend piny mano William Ruto e piny mar Amerika. Kopogore koda mano bende wabiro lero nu pach josiaya kata moko kuom josiaya wi kata kotenore koda telo ma Siaya mano ywaruok mosebedo e kind gavana ma Siaya James Orengo kaachiel koda jalupne mano William Oduol. Bende weche mopogore pod dhi nyime timore pacho kae ka bende gin gigo ma bende waseiko ni e lipot warangane moko kuom weche ma bende wamiyo pek. So today we're launching what we're calling the Nairobi, Washington Vision. This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt. Chenro mag somo arita kanyakla kod ute twech oyudo sir mag omenda tok romo jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi mar Amerika Joe Biden. Jogi duto te gin jok mamanyo chiemo mondo mi kaka gitimre kaka gikonyre e ngima margi. To ka ng'ato biro nyisi ni kawuono mondo mi dar to kama idhi bende onge. Idwa ni ng'ani odhi kanye. Jodak mag Gikomba oseo chenro mar piny owacho darogi e chenro madhi mbele mar golo ji manie genge aoche e alwora ma Nairobi. Chenro mar manyo spika manyien mar od bura ma Migori dhi nyime ka jopiny chwalo obokgi motelo ne yiero mochan tim juma manyien. Machiegni nyakora mogi kaka pile namba mar ote machuok en 3:600 bende wayudore kanyo mbui mag oganda yudowa kanyo Facebook Ramogi TV wantiere achiel kachiel mbui mar YouTube bende Ramogi TV wantiere mbui mar X kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako en jatend piny William Ruto nyakora mogi lipot mar jatend piny wabiro chiwo kanyo. Wachako kod kaunti ma Siaya kama bende wadhi kelonwe weche matimore kotenore koda telo mar kaunti no. Jodak ma kaunti ma Siaya omedo duondgi e ywaruok e kind gavana margi James Orengo kod jalupne William Oduol ne ka bende koro bang' jotelogo twerore nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne telo mag gwenge. Kagiloso kod Ramogi TV moko kuom jodak ma Siaya osiro lwedo chung mar gavana margi onge kaka ginyalo tiyo kanyakla kod William Oduol e sirikal achiel bang' Oduol riwore kod duond bura mar UDA. E komachielo moko kuom jodak bende osiro lwedo okang' mar Senate mar kelo thek e kind jotelo ariyogo ka giwacho ni gwandruok madhi duoko piny chenro mag dongruok e kaunti ma Siaya. Auka mar siasa mar Hurricane e kaunti ma Siaya ne onyono ondamo 252 e kilomita achiel bang' gavana ma Siaya James Orengo nyiso komiti mar od bura mar Senate ni osiepe kinde kod jalupne William Oduol osekethore ma okalo alosa. We will proceed with the presentation and maonge bagni kata pondo. Orengo ne owacho ni chenro moro amora mar temo kelo kwe e kinde kod William Oduol en ketho sa nikech mare kod Oduol oserumo. The reason why I'm saying is beyond repair. My own party leader called a meeting where we are all present with all the MCS, all the leadership from Siaya, and all the elders that is referring to. They were called to that meeting. He was present, and this was very early days, and my party leader pleaded to him that he needed to go slow. But those interventions did not yield any fruit. Gechier maonge mbalowang' Orengo ne ochung' e koke ni onge kaka onyalo tiyo kod William Oduol bang' Oduol wacho ayanga ni oseriwore kod duond bura mar UDA. Orengo lero ni jodak ma Siaya mane oyiero gi kanyakla kod Oduol e otiko mar ODM nyalo duoke pacho poni oyie matiyo kod William Oduol bang' Oduol donjo e duond bura mar UDA. But I think if you want to solve the problem, but he's still out there saying he belongs to a different political party, the people of Siaya will not allow me to go into that negotiation. They will not allow it. Okay. Both of us will be gotten rid of if I try that.
E gino manenore ni amen mar siasa e kaunti ma Siaya dhi landore nyaka e yiero mar 2027, Oduol bende ne ogoyo kore ni ok obi gwe tao ka othiero ni kata ogai mar ODM Raila Odinga bende tiyo kod jatend piny William Ruto. We have seen political formations and shifts. Of course, our party leader, Raila Amolo Odinga, is continually with President Ruto. E nyim komitino ma otel ne kod seneta ma Wajir Abbas Sheikh Mohamed, Oduol ne oseo tend Orengo kuom mae jorit mage, tuono apisi mare omenda mambalang', tame yuoro e romo mag jotend migepe, kaachiel gi tamore miye tich. The governor, after unsuccessful impeachment, completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me. Orengo kata kamano ne onyiero weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. The deputy governor was assigned specific functions, coordinate implementation and execution of special programs as assigned by the governor. Orengo ne omako dho jokanyo mag komitino bang' wacho ni William Oduol ne otemo moko e tije mag gavana e kinde mane odhi chung'ne ogai mar Azimio Raila Odinga e bura mar kwedo yiero mar tend piny mar 2022. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role that I would be the deputy. In fact, he said, Orengo, you have got a very big name. You help Raila Ukoju. And I'll help you up Chini. And the story of the camel was repeated in Siaya. I found myself out of the tent and my deputy right inside the tent. E ranyisi mar Ayowagange, Orengo ne onyiso komiti mar Mohamed Abbas ni kata ogai mar Azimio Raila Odinga ne omiye siem ewi paro mar gwelo William Oduol kaka jalupne motelo ne yiero maduong' mokalo. Including my own party leader, he told me you are making a big mistake. Big. In fact, the issues that we're experiencing now, I go through sleepless nights because Dr. Guru here told me, you're making a big mistake. My own party leader told me, you're making a big mistake. It didn't take 2 months. The real issues are the political issues, which are there on the ground, and when you go there, you will just feel it. Komitino koro chano limo kaunti ma Siaya e chenro mar temo hapgi e kelo theke kind Oduol kod Orengo, kata odoko nigi bende ne giyie ni chenro makamano dhi bedo safar mar twenyo got. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodok e lipot mar limbe ma jatend piny e piny mar Amerika ni jatend piny Kenya William Ruto biro duogo pacho kae gi mwandu mathoth moyawo bilion 52 mowuok godo bang' tieko limbe mar piny mar Amerika. Ruto gi jatend piny Amerika Joe Biden ochuoko gi ogirimiti mar winjruok mar dongo sectors mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi. Piny Kenya bende en piny mokwongo e pinje mag Afrika mar keto winjruok gi piny Amerika mar nyayo arita kwe e tong' mare mong'ere kaka NATO ally. Sharon Ongao gi mathoth. Kardot mar White House mantiere e boma ma Washington DC e piny Amerika nodusi mar rwako jatend piny William Ruto kaluwore gi limbe mosebedo kotimo e pinyno. Jatend piny kaachiel gi min ode Rachel Ruto ne orwaki gi jatend piny Amerika Joe Biden kanyakla kod min ode Laktar Jill Biden. E kind thuolo mar ndalo 4 mar limbe jatend piny e piny mar Amerika, piny Kenya oyudo ok mana ber mar ywayo joket mwandu kaachiel kod kony mar omenda, to bende piny Kenya puore kaka piny mokwongo e pinje mag Afrika mar keto winjruok gi piny Amerika mar nyayo arita kwe e tong' mare. I'm proud to announce we're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally. That's a fulfillment of years of collaboration. Our joint counterterrorism operations have degraded ISIS and al-Shabaab across East Africa. Our mutual support for Ukraine has rallied the world to stand behind the UN Charter. And our work together on Haiti is helping pave the way to reduce instability and insecurity. Winjruok ma piny Kenya odonje. Jot mar White House olando ni en winjruok mar tudruok e kind pinje ariyogi
mosebedo kuom thuolo mar higni 60 mosekalo. It's an honor to welcome you to the White House to celebrate 60 years of partnership between Kenya and the United States. At the stroke of midnight, that's worth applause. Omenda ma piny Amerika osingo ne piny Kenya biro cholo dongruoge sekta kaka mar somo, arita kwe, ochumi, thieth, kaachiel gi lokruok mar chal mar kor lwasi e kinde mamoko. Together, the United States and Kenya are working to deliver on the challenges that matter most to our people's lives: health security, economic security, cyber security, and climate security. E sekta mar somo, piny Amerika ochwalo siling bilion 3.2 mar jiwo somb jopuonjre mantiere grade 1 nyaka grade 3. Winjruok machielo en mar chwalo weche somo ka jopuonjre ma pacho ka biro bedo ka yudo tiegruok motenre kod lony manyasani mar somo mong'ere kaka STEM e piny mar Amerika. And I'm proud to announce that I'm working with Congress to make Kenya the first country in Africa to receive funding through the CHIPS and Science Act, which has served us well. This funding will link their supply chains to the United States and to our partners. E sekta mar arita, piny Amerika biro chiwo ndeka lapapla 16 mabiro konyo piny Kenya e nyayo arita kwe. Piny Amerika bende chiwo siling milion 924 mibiro chwal ni duol mochung' nobila e pacho kae mondo chwal godo dongruoge mag lony manyasani. Piny Amerika bende singo mar tiego jolweny ma pacho kae mag KDF mabiro bedo ka yudo tiegruok maggi e kuonde tiegruok mag jolweny e piny Amerika. Bad migo mochung' ne ute twech biro yudo siling milion 291 mar chwalo dongruoge mopogore opogore e ute twech ma pacho kae. Piny Amerika bende ochwalo siling bilion 5.2 ne piny Kenya mar nyayo weche motenre gi demokrasia, ratiro mag oganda kaachiel gi weche mag telo. Milion 198 bende piny Amerika ochiwo mar siro weche motenre gi yiero e pacho kae, motelo ne yiero mar higa mar 2027. Omenda machielo en siling milion 561 mabiro konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi. Singo mamoko Amerika otelo ne piny Kenya oriwo mag dongruok kaachiel kod mag chiero ochumi ma pacho kae. Bilion 477 ibiro tigodo e yaro apeyni ma pacho kae, moriwo apaya matudo Nairobi gi Mombasa. Migeno ni biro duoko chien seche ma oganda tiyo godo e wuoth. Bilion 22.8 bende Kenya yudo kowuok kuom tudruok mar Kenya gi kambi mar math mar Coca-Cola mar keto thuolo mag tije mohew 3,000 ne oganda ma pacho kae. Bilion 130 kambi mar Microsoft biro chwalo ne Kenya ne dongruoge motenre kod timo nonro moriwo sombo AI kanyakla kod Kiswahili. Piny Amerika bende oyango winjruok gi piny Kenya mong'ere kaka Nairobi Washington Vision mabiro keto thuolo mar timo ohendni e kind pinje ariyogi. So today we're launching what we're calling the Nairobi Washington Vision. This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt, to open more opportunities to the private sector financing, to promote transparent, sustainable, and affordable lending practices. Winjruok makamagi piny Kenya gi piny Amerika keto mar tego winjruok makare mosebedo e kind pinje ariyogi kuom thuolo mar higni 60 mosekalo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kendo kama nya Sharon Ong'ao kuom lipod no ang'eyo ni josebedo ka penjo ni to nengo ma jo Kenya no chulo ere gima giyudo. Ageno ni lipot makamano omiyi duoko kaluwore kod ber ma bende koro piny Kenya oyudo ka otenore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e piny mar Amerika. Wadok e kaunti ma Siaya kama jodak e kaunti no omedo duondgi e ywaruok e kind gavana margi James Orengo kod jalupne William Oduol bang' jotelogo twerore e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge. Ka giloso kod Ramogi TV, moko kuom jodak ma Siaya osiro lwedo chung' mar gavana margi ni onge kaka ginyalo tiyo kanyakla kod William Oduol e sirikal achiel bang' Oduol riwre kod duond bura mar UDA. E komachielo moko kuom jodak bende osiro lwedo okang' mar Senate mar kelo thek e kind jotelo ariyogo ka giwacho ni gwandruok margi dhi duoko piny chenro mag dongruok e Siaya County. Oduol gimanyo kuom Oduol nosedhi party mar UDA. Oduol nosedhi party. Koro en gima wacho kode en wanyo dhi ka en wanyo wacho ne odhi e UDA, odhi owuok gi jo UDA. Siaya ka endi wan kak Orengo wacho ni en left e mwadhiye.
kowacho nen right emwadhiye. One party nwaserwako party nanga yare malo nyaka piny. Mano osesidhwa ayanga. Koro orengo ter nikech orengo be luwo kaka baba oterengo tiare malo kaka baba nowacho ni en ODM en malo nyaka piny. Dulo doga piny to mondo gibed piny gorengo to mondo giwuo gidhi e dialogue giwinjire mondo Siaya odhi mbele. Siaya ka dok piny to rach. Gidhi mbele kaka odhi mbele chon to giwuo mondo jopiny giti gi jopiny gin elected gite gin joma noyier. Matiende ni Oduol nokelo kura, Orengo nokelo kura. Pach Josia kanyo kalure koda ywaruok e kind gavana kachiel koda jalupne ko opogore koda mano johala mag Gikomba ne ochiwo ka chunygi goyo kibikibi kalure gi milome mane giyudo mar dar aluora mar aora ma Nairobi. Kawuono bende jatend migawo mar arita kachiel koda apisas mag obila Nairobi ne otimo limbe gi ngaoche ma Nairobi, Mathare kod Kiamaiko manono kaka chenro mar dar jopiny modak e ngaoche dhi mbele. Giyango ni sirikal osechako chenro mag chulo omenda maromo 10,000 ne jopiny mane oyudo midhiero mar oula dwe mokalo. Cleophas Oluoch nigi lero. Okinyi mang'ich jo ohala mag Gikomba chunygi omoko. Milome osegol mar daro gige ngaora ma Nairobi. Ne gichiyo mar timo ohala kaka pile. Kata kamano, sani koro ginyiso luoro margi ni mari nyalo dargi kaluwore gi chik mane sirkal ogolo. Wabayo kamera magwa e chironi. Adieri manenore, chironi chiegni ahinya gi aora ma Nairobi. Johala mane oseyepo loro kendo fundo mwandugi mane giseyawo mar uso. Johala bende okinyi makawuono donje ng'anyo mamuol ka gikwedo chenro mar daro gi e chiro mag Gikomba, magiwacho ni Gikomba ok en kar dak, to en kar uso ma ka gitieko to gidok pacho. En gima lena kabisa ka ji nyiso ni mondo ji odar kaka ma ji dhi e onge. Piny obedo matek, ngima obedo matek ne ji duto te. King'iyo iye ka Gikomba te oting'o min, oting'o kijende, jodongo. Jogi duto te gin mamanyo chiemo mondo mi kaka gitimre kaka gikonyre e ngima margi. To ka ng'ato biro nyisi ni kawuono mondo mi dar to kama idhiye bende onge. Idwa ni ng'ani odhi kanye? White collar jobs hazipatikani. Na tunakuja hapa hivi tufanye biashara, tujimudu kama mayouth, tuweze kujenga maisha yetu ya kesho. Wakitubomolea saa hii, sisi kama mayouth, tuna expect tuende wapi? Bende wayudo George Odero, ma en jakom Gikomba. Ne ore mondo mi ota chenro mar daro jo ohala ma ogero sondegi machiegni kod aora ma Nairobi. Olero tich matek mane oromo godo. Gin gigope, gidwaro kaka gichul sailok magikao, koro tich nobedo matek zaidi. Koro wakwayo tafadhali sirikal owinjie ywak wa wan joma tiyo ka to wadok ot. Chiro ne odich, to ken odiochieng' mar uso ne jok moko. Kae, lemb geno kende ma odong'. Ka gigeno ni sirkal biro weyo gi kae, kata kamano, sirkal bende orido. Kama chielo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne otimo limbe kawuono e kuonde dak ma Mathare, Kiamaiko kod Mkuru kwa Ruben. E limbe ni, Kindiki ne olero ni sirkal osechopo singo margi mar chiwo siling 10,000 ne jogo mane pi oula odaro kawuok e miechgi, kaka yorno mar neno ni giyudo udi magidakie. Bende yangore ni anyuola gi manodar biro yudo thuolo mambele e yudo udi manengo geni piny kata affordable housing mitayo gi sirkal. Yangore ni familia maromo 40,000 manigi ji maromo 181 osedar kendgi ka giwuok e aluora mag aoche kaka Nairobi River, Mathare River kod aora Mangong e kind mamoko e kaunti ma Nairobi. Tumetoa watu 181,000 people who had constructed on the banks of the Nairobi rivers, that is the Nairobi River, Mathare River and Ngong River. And we have similarly situated people. We have other places across the country where people have built on the riverine, where people have built on the riparian corridor. They must move. Lazima watoke na si tafadhali. Kaluwore gi chike mapachoka, gedo machiegni gi aoche ok opuodhi, kendo sirkal dhi nyime gi oro ote ne jopiny modak kuondego mondo dar. Sirkal bende chano pidho yiende aluora mag gengni mag aoche kendo keto chiel. Kothe bende ibiro nyiew kowuok kuom riwruoge mayudore kor gwenge.
Bende yangore ni sirkal ni kod chenro mar daro kendo tieko njore e kaunti ma Nairobi, ahinya e genga oche mosetigodo kaka kuonde pondo ne jonjore. Ji ma bende nyuo kong'o igeno tiek tijegi ma gitimo chutho e genga oche ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni jong'ad bura opong' kod ilo tok doho mamalo duoko negi omenda mar nyiewo nyamburko ma bende ing'ado osuru mano sewito oko kod duol mar Salaries and Remuneration Commission. Ing'ato margi Justice Chacha Mwita, Patricia Nyaundi kod Lawrence Mugambi owacho ni oboke manondiki kod SRC tarik 12 dwe mar abiriyo higa mar 2021 manogolo omenda mar jong'ad buche kaka gino manodhi ataro mar chik. Giwacho ni wach makamano en gino marocho chenro mag bad sirkal mar doho mar chung' kar kende kaka chik dwaro, kakoro migawo mar omenda omi chik mondo chak chulo jong'ad bura omenda makamano. The salaries and benefits of the constitutional office holders were to be charged. Section 32 of the 6th schedule to the Constitution. Constitution retained all rights, duties, and obligations. It could be paid only to judges appointed before the effective. The JSC states the petition, in the main, challenges the constitutionality of SRC's action to terminate the benefit. Looking at the totality of the issues raised in this petition, we cannot trace employer-employee relationship. The case is not against the judiciary as the employer of the judges, but centers on whether the SRC action is inconsistent with or in contravention of the Constitution. The tax for car allowance is a benefit to the office of judge. It was conferred under the retired Constitution as a duty-free car grant which enabled judges to purchase vehicles for private use. The benefit transitioned to the 2010 Constitution by virtue of Section 6 and Section 6 and 7 of the 6th schedule to the Constitution, as read with Article 210, Sub-Article 3 of the Constitution, as a benefit, and Article 160, Sub-Article 4. Third, the tax for car allowance, benefit, and subsequent reviews is ring-fenced and protected under Article 160, Sub-Article 4 of the Constitution, and cannot thereby be taken away, altered, or varied to the disadvantage of judges. The JSC contends, therefore, that if the intention of the framers of the Constitution was to remove any benefits paid to judges prior to the effective date, such an intention would have found its place in the Constitution. Lisgi kuyono kwa nyuola mar Githae kinde ik mar mosenindo Mama Lois Wambura Githendui Githae maen min jalup jakom mar kambi maduong' mar Fwambo Royal Media Services Gathoni Macharia manotime kar dak ma Mururumo Mwea e kaunti ma Kirinyaga. Anyuola wede kod osiepe no yuoro mar kuyo kod familia mar Githae. Mama Lois oywagi kaka miyo ma jambola kendo manodago ngima mar Jakristo. Director mar weche manyien e kambi mar Media Services Linus Kaikai notelo ne jotich mag kambi no e kuyo kod Mrs. Macharia. Mama Lois otho ka jahigni 102. Tegi. If she does not get well, then she should go to Gurubani for Dr. Wanyama, to Dr. Wanyama's clinic. And if not well, then she should go to Karira. And it's only after that where she should then inform us to inform the sons or the daughters that she is not feeling well. So I like to think so. Nendageire privilege ya guikara na maito atakoigwa wega for many years. Thank you, SK, for being a good partner. Kwa maito ni kore miario twaragia nake na tukahoya. And maito are mundu utare maundu maingi. Mundu muhoreri. Mundu muhoreri. She was a great lady. When her husband fell sick, she came with her to my house in Nairobi. And she told me that I have come with him aliaido ciaku kinya muthenya wake wa mwisho niende ukaa guku kumuona. This was a celebration in life because she was turning 102. Those are very many years.
So today, to the family, as I say, Polly, let's remember to say thanks to the Lord for the many years that our grandma was given. And we all pray that we get a similar long time. Chuny Mama Lois mondo yue mokwe. Kawadhi nyimeni mane NMCA ma Kanyadoto Lawrence Obonyo Mula. Oyang ni wetongi mane kawuono tok ring kode e od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Wachora ni Mula ne opodho kinde mane owuothe kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Mula ne NMCA ma Kanyadoto e County ma Homa Bay e higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Thomare oyang kod jaode Jacinta Akech Obonyo. E kaunti ma Migori ni chenro mag oro kwayo ka achiel kod chwalo oboke ne jogo ma olap dhogi ndong' ne kom mar spika e kaunti ma Migori ma yiero mare ochan tarik 28 mar dwe ni orumo. Tendo burani kata kamano pod otamore golo ler ka otenore kod kwan jogo ma osechwalo obok mage madwarore. Joji mang'eyo moko kuom jogo ma osechwalo obokgi ne komno mosebedo kod siasa kuom higni. Od bura ma Migori yiero spika manyien tarik 28 mar dwe ni. Kanyaka sani, chiendogo mag oro kwane jogo ma olap dhogi ndong' ne komni koro rumo odiochieng' ma kawuono. Od burani ma Migori kata kamano koro pod odai golo ler kuom kwan jogo eko ma oseoro kwayo margi ni lemoni mar spika mar od bura ma Migori ma yiero mar ibiro tim kod MCAs 59. Ng'at ma ibiro yiere lemoni mar komno mar spika tarik 28 mar dwe ni dhi bedo spika mar 4 mar od burani ma Migori nyaka sirikal loch gwenge koro chakre. MCAs wach ne gidhi yiero spika ma gin owuon ema gidwaro kendo mano ero manyalo tiyo makare. Dwaro ng'eny, gombo ng'eny, jomoko wacho ni governor nigi interest, Josuna nigi interest, jo party nigi interest. Interests nyaka beda duto te. But ultimately MCAs among bro make that decision. Wan kaka majority party wa dwaher ng'ama otegne party kendo ng'ama nyalo konyo party e wechene mag dongruok. Yie ni aspirants duto te obed gi freedom gi bet gi wach mora mora e chunygi ka giparo ni ratiro ok dhi wuoke. Aparo ni wadhi yiere yo makare to kaka wan MCAs wane mwadhi yiero wakwayo ni public owebet gi allegations mang'eny. Spika no manyien dhi kawo lemoni kuom Charles Likowa ma bende ne othich oko e lemoni tarik 23 mar dwe mar 4 mar higani. Ji adek mane osebedo komni mar spika bende ma Migori gin ma oting'o Gordon Ogolla, Boaz Okoth kaachiel kod Charles Owino Likowa ma dutogi ne opudhi kod MCA kod keth ma opogore ma oting'o mano matiyo marach kod apises maggi. Penjo maduong' en ni jogo ma osebedo e komni mar spika ema osebedo katiyo makare koso MCAs ema nitiere kod korgi moro ma ok ong'e kod oganda. Moko kuom MCAs mar bende ma Migori kawo telegi kod jatend kweth maduong' e bende ma Migori kendo uma wacho ne spika go ma gisebedo ka giriembo ema ok osebedo katiyo makare kaka gidwaro. Wasewilo speakers to Migori wa mabor, Migori sewa mabor ok dipime kata gi Siaya. Nitie gik mosebedo katimore moko ma samoro ok di understand. Koro wan gi geno ni kwa yudo speaker ma nyalo ng'eyo kaka nyalo konyo the institution mar assembly mondo mi embe obed system ma nyalo konyo Migori as a whole. Omiyo patch MCAs nano kotegno kendo giwuok ni gidwa yudo ng'ama nyalo biro kelo lokruok. E seche ma bende koro gidhi yiero spika manyien, giwacho ni gintiere kod geno ne gidhi yiero spika no manyalo tabo ne yon mowinjore kaachiel kod mano mawinjo ywak mag MCAs. En koro nyaka bed ng'ama nyalo bedo gi ji duto te ma ng'i maslahi mar ji duto te. Omiyo wan gadier ni MCAs wadhi yiero spika ma wang'e ni biro konyowa e challenges mwasebedogo. Wang'eyo ni wadhi yiero speaker ma competent madhi make sure ni assembly oringo makare kendo kaka wan MCAs wadwaro ni this time wabed gi speaker mobro tiyogo maber kaachiel gi gavana. Moko kuom gigo ma MCAs osebedo kawacho e seche ma giriembo spika en jogo mosebedo ka giyiero kono mar spika ok osebedo ka
tiyo kodgi makare kendo moko osebedo katiyo marach kod omenda mano. Jojo Ramogi TV kendo kama nanya Jojuma kendo tok lipod wadwa ni mondo mi wakao yweyo machuok saa na chiel gi dakika 28. Ramogi TV anja mtawuda wasi bodash nena ngichwelo kawuok wasi kairo kamano. Ramogi TV masara singa nyakwar odongo mar wang' neno West Kanyamkago gimoro ema gimoro imore waneno okangeyo sara gima iwacho kanyo ntiere kama chacha. Ramogi TV ma okuku Victor wawinji malere weche manyien mag ang'ich welo bende wacho kan an labi wuod adore an rinya an Ramogi TV eyo makare an kod jodalan airo kama na nyanya kwa Ramogi kikidhi mabor waduogo gi weche mamoko. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, the ones that hold ideas, and those that close deals. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash, nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ya ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, ushinde. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machigni kendo Direct Line Assurance ng'iyo mondo weg nyamburko mamanyo kumba mondo tim e yor mbui maduoko chien weche mibadhi e kind joma dwaro chudo. Manager mar Direct Line Assurance bade mana Nakuru Innocent Angari wacho ni chenro no mar yor mbui biro neno ni giyudo nonro jowuoth e kinde mag masira. Noloso nyasi chwalo puonj ewi weche okumba e boma ma Nakuru kama maloyo kembe 30 mag okumba thieth noromo mar chwalo tiegruok. We have media house who want to have 2 minutes live. You tell them. We are teaching them about insurance and also championing the fact that we are living at a time where there is a lot of fraudulent claims, and as Direct Line, we are at the front line of really bringing about the cashless platform to be able to get a manifest from which we can be able to roll out any claims which are not
which are genuine and those which are not genuine. Once you insure your property and the risk actually crystallizes, then you are able to be taken back to where you were before the incidents. So it's very important that the public understands the importance of insurance. It is incumbent on the insurance industry to seek ways of covering these new risks as they navigate the emerging business landscape that may have escaped policymakers in the industry. Odiochieng' achiel kende bang' gavana ma Mombasa kumo wach loko ohan mogoka kaachiel kod tiyo kode e kaunti no, paro mopogore opogore osechako nyuolore kaluwore gi okang' ma kamano. Johan mogoka koro ywak ni chikno okethonegi thuolo mag tije ka moko kuom jonyuol kaachiel kod jodak Mombasa to pako okang' ma kamano magikoni dhi reso rowere mathoth mane mogoka osechako rano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Ohand mogoka en achiel kuom ohelni mane ni kod uma mapek e Mombasa kaluwore gi kwan maduong' mag jogo mane tiyo kode. Kata kamano, chik manyien masani oketi mar kumo ohala no koro nyuolo paro mopogore ka jo ohala koro ywak matamre gi nono. Hata sisi ni wafanyabiashara wa migoka, anategemea tulishe familia zetu vipi? Anatarajia tufanye kazi gani? Hapa vijana wamepunguza kufanya mambo ya mapanga, wameingilia biashara za kufanya kuuza hizi. Sasa wao anatarajia hizi familia zote zielekee wapi? Sasa governor akisema hii biashara tuiache sasa itakuwa ngumu kwa sababu kazi hakuna na hizi tupa kazi Mombasa nzima. Kwa sababu kama mimi ni kijana nina kazi yangu na mimi pia nimeajiri wenzangu, tufanye kazi pamoja, tuendelee pamoja. Ama tutaki kuenuana sisi. Na tukisema tuache biashara, utatupa biashara gani ambayo za kutusaidia? Moko kuom jogo matiyo kode to kone kaber to gavana de oketo chik mamono jogo mahikni piny 18 tiyo kode ma okume chuth ne ji duto. Kwa sisi wazee huwa unatupa motisha ya kufanya kazi, kufikiria, unapanga, unachonga mgokaa na unafikiria kesho mambo yatakuwa vipi, kazi yako itakuwa vipi, inakupa mahesabu ya kutafuta pesa. Ndio watu wanalisha familia, kuna watu wanategemea hiyo biashara, kuna watu wanasomesha. Yaani ndio mazao yao kwa mashamba yao. Kila mtu amebarikiwa shamba lake. Kuna watu wamebarikiwa tomato, kuna watu wamebarikiwa viazi. Kama Mombasa, tumebarikiwa kununua, tumebarikiwa pesa Mombasa. Iseche gogogo, moko kuom jodak Mombasa to ne opoyo kum makamano kagetuoni oboke no rano rowere mathoth. En gino makata kamano ne okwedi gi moko kuom jogo matiyo kode. Waume wanakaa sana maskani, wake zao wanakuja wanafuata watu maskani, wanaanza kututukana sisi marafiki zao. Mume wangu yafanya nini maskani? Watu wanakaa maskani, wanaume wa Mombasa wanasahau shughuli zao. Nala mgoka na ngoma naipiga kama kawaida. Mgoka umeharibu nani? Kama machizi yao wamerogana wenyewe, si mambo ya kuwasema tusijui vijana wa watu wamepoteza akili zao kwa sababu ya mgoka. Tokea tuanze kula mgoka, mimi nina miaka 15 nala mgoka. Mimi nina miaka 15 sijakuwa chizi. Nasir koni ne okawo okang' makamano bang' nonro yango ni kwan mathoth mag jogo ma pachgi owelore ikoni tiyo gi mogoka. Nyathi duogo kata saburu tieno nikech wach mar mogoka. Iyudo ni mama chamo mogoka, baba chamo mogoka, nyathi chamo mogoka, nyakwaro chamo mogoka. Koro wagoni gavana erokamano nikech mogoka ni oketonwa Mombasa County. Mogoka no chokonyo wan wach kwa gole kata mna kongo ka jo kele ta town wanya wede nyamia dek moro kaka jaboda boda adonjo go ot mama chama nyachulo go school fees ma nyathi. Koro kata ko banto sawa lakini orang na ajira mo machielo ok wanyal yiera yia kamano dichiel kamano nyaka bo bed kodwa piny to wali non to koro kaka ban mogoka ni onego benwa wa create ajira nadi mondo vijende be oyud tije moko mopogore opogore. Wach mogoka anyalo wuon mondo sirikal ogo marufuku kabisa. To be ok mogoka kende gik maketho ji ng'eny mok mogoka kende. Njaga ketho ji, ndawa ketho ji, kongo bende ketho ji. Magi gi oromo go ni loro belo la piny kabisa, piny ochal piny Islam. Bang'ten County ma Mombasa chako keto e tim chik mar kumo wach tiyo gi mogoka. Gima jopiny koro ng'eyo en ni ma be dhi kelo lokruok to chutho ne rowere mosebedo ka tiyo kode. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Dial *487*3# to get this song. It's time to strike back. Read-It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. E pautuke ni jaloch mar kor jumani mar Jiomoshe na shabiki ya Vieta oyudore ka oyudo siling 210. Grace Moura jadak mag Githurai bore Nairobi onyiso mor mare tok loyo michno. Tugopo na mashabiki kido mara Vieta chiwo mich ne ng'ama oyudo od mamalo moloyo ka Grace odne kata od geno bedo mamalo nyadibich. Mondo tugi limbui mar shabiki.com tiero tugo mara Vieta. Sama tena shabiki wewe ni mshidi. The first time nilisikia shabiki niliona kwa advertisement kwa TV. Ndio ni vile niliona watu wakicheza na mimi nikatamani kushida, nika download the Shabiki app, ndio nikaanza kucheza. Nikacheza, nikaanza kuwin, bado nikaendelea kucheza, ndio nikakuja nikaingia kwa promotion ya Jiomoshe. Kwa hiyo promotion ya Jiomoshe nikashida for 5 times continuously, ndio nikakuja nikawin hii pesa. Iko kwa hii shake 210. Siri yangu ya kushida Avieta, unaweka pesa, unaingia unaanza kucheza, hata ukikadege kakufree usilose hope, bado unaendelea kucheza mpaka kuna time itakuja ifurahi high na ukuwe winner. Yakaramogi gimora wan manigi chakruok mare bende ni kod rumo mare sa 1:41 watieko kanyo kata kamano ote ariyo neno kambui mar YouTube. Oscar wacho ni Ramogi Oscar winjo wa maler ka en Kisumu. Dennis Odhiambo bende wacho ni en dio tieno aneni live ka antiere Bamba. Junior Tieno wacho ni mogo kai karbo wa Mombasa temo gol kata matin. Kikotem golo kata matin watching from Kajiado. Ka Eric to wacho ni mogo ka ok nyal kum Kenya kae ker goyo poro e piny libamba mar Somalia mondo giyud chiro kuro. Erokamano Nyakaramogi, wanenre kendo weche manyien mag oyimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.
Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground.